Jatend migao mar lweny Aden Duale oseyo jatend Azimio Raila Odinga kuom wacho ni odwaro mondo opog piny Kenya. Raila odiochieng' manyoro ka entiere gwenge ma Yata nowacho ni odwaro mondo opog piny diriyo ka ibiro taye kod jotelo ariyo. Duale owacho ni Raila nigi tim mar temo dhiro piny owacho e kor ot mondo oriwe e telo mar piny. Okwayo Raila mondo oluor katiba manokonyo e loso kendo mi jatend piny William Ruto thuolo mar tiyo gi kwe. Municipality. Raila Odinga and Kalonzo Musyoka, you went to election to aspire to be the next president of the Republic of Kenya and to be the commander-in-chief of Kenyan Defense Forces. It is very irresponsible, very reckless for leaders of your stature to stand in a podium and call for the cessation and the division of our country. It is very unfortunate. I did not know you can go that low. The Constitution, Article 1 and the preamble of the Constitution of Kenya talks about a unitary state called Kenya with 47 county units. Mr. Odinga, please go back to the preamble of the Constitution. Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua